Teo godo moko kuom jotendwa ahinya nyaka luwore kod limbe mana mar jatend piny Kenya e gwenge mag Kaluo. Hinyalo mana dhi nyime. Erokamano Sharon. Machielo kendo biro mar president no biro gi the national political goodwill miwacho gi kizungu no. Mano nego benwa kaw that advantage. Rais no keto gimiluongo ni town hall meeting. Town hall meeting ni no kethore nikech jomoko mane timo mobilization ok ne nyal yiero ngoke moko motegno manyalo jiwo wach maber ne rais. Nikech mondo yud rais obed gi jopiny e round table e town hall en gima tek. Mabiro kaw kata higa achiel kapok oduogo kendo mobedo gi round table. To joma no mobilize ji kaka nyawada no osewacho ni Rowere mane nyalo articulate issues no koket kanyo. Joma ne mobilize no mobilize mano osiepe gi moko mok nyal keto gik moko e mbele. Manya nyiso rais ni ma gima nyalo timore. Biro mar rais okelo a new momentum. Kendo nyawadwa cha nosewacho ni even ka ji odhi election mabiro to ji biro wacho ni kokitiyo to waduoki dala. Ji norwako rais ka Raila onge. Ji be onego walose gino matini. Ang'o miyo norwak rais malich kama to Raila to nodong' Nairobi. Mani iluongo ni transition strategy. Ni jopiny bende nyalo tiyo weche gi kaka gidwaro politically ka onge Raila. An kendo wagone okekone erokamano kabisa kendo no waneno ka jopiny owuok karwako the president. Joma nodwa wang'o iwa ne gin jo Homa Bay, jo Kisumu, Migori gi jo Siaya neber. No gi hire goons ma heckle politicians. Mano gik maradek mano komorowa. Nikech some politicians no hire goons to heckle kaka nyawada no sewacho. Mamano no keto picture maber. Number 2, Kimani Chungwa bende ka lose stage no konega attack the vice president ka ene pinywa koni. Kendo bado egima no kotimre kendo maber. Ne wan gi national political unity ma kaka ne president lose riwruok, broad-based government, inclusivity, mondo jite obedi a system. Above all, ni gimane Ruto temo timo is a political strategy. Kendo se chako 2022 ng'wech maratipo. Mano ng'wech ma higa mar 2027.